iga ka iga. Nango ni yiero, ere kaka ni yiero ni mondo mai koro tich makoro itim? Gini nochakore kane pod atin, kane primary. Koro naneno ga ka skul mane antiere mana kuma natime klas 8, aneno ka nitie, ane poka chako yudo diedwe, lakini naneno ka joma nwasomo go moko nosechako, ng'ato ni klas 6, 7, 8 to sechako diedwe, to onge gi taulo. Koro nobedo ka aparora ka adongo alafu ingeni sani koro wane wasebedo mine me wachogo, wane nyiri makodok e gweng'. Tiwacho ni ingeni machanyar ng'ane, nembe nosomo mana kae. Koro nyithindo matindo beng'igi wacho ni ambe chieng' moro adwa ni abed kaka en, lakini en gi challenges seche modhi school, seche modhi somo. To achiel kuom challenges ma nyithindo nigo en ni gionge taulo mag riagi. Koro nobedo na kaka pek, to naneno ni mano e yo achiel manyalo konyo gigo mondo gisom. Sama koro itimo mane, wacho ni koro ni dok e skul ma bende